Kawasudo en jatend piny William Ruto gikone to golo chung' mare ewi ywaruok ma osebedo e kind jood bura kod governors malaro tayo omenda mag kongo nderni kod apeyni ma pacho ka, omenda motis gi dho ngere ni Road Maintenance Levy Fund. Kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, Ruto wacho ni kaber to omenda no odonji e aguch piny owacho mamalo mondo taa godo chenro mag dongruok. E kinde nyasi mar alam mar Pasaka mane obagi e kaunti ma Narok e gwenge mag Ntulele. Kendo ka ema Ruto okone jotelo mondo yowene omenda mar kongo nderni e kod apeyni midendo ni Road Maintenance Levy Fund mondo sirikal mamalo emota pesano e gedo mag apaya. Rasilimali tuliopatiwa ya wananchi wa Kenya lazima itumike kwa njia ya sawasawa, kwa njia ambayo kuna uwajibikaji. All the resources that are made available to us by the people of Kenya through their taxes must be spent in a transparent, accountable manner. Magitimore ka ywaruok e kind governors to kod jood bura chuothure doho ka tend counties dwaro teko tayo omenda no. To od bura bende okoni kata nade to ok nyalre, kendo od bura bwogore mpodho budget mag sirikal koponi orokgi nyaka mede. For the first time in history, 15 roads ya Narok East ilifanyiwa class C kwa sababu yako. 15 roads class C. Hatujaiona class C. Sisi tunakuanga tu tunatembesha ng'ombe kwa barabara ambayo si class C. So mabarabara zimepanda iwe ya class C kwa sababu yako. Ruto bende okoni mondo tiek mibadhi mokwako chenro mag dongruok pacho ka. Ochiko jo od bura mondo kadhi bang' menyo matut paro mar chik matamo ng'ama nie sirikal, familia mage timo ohala kod piny owacho. I want to ask Parliament, both the National Assembly and the Senate, to carefully consider the memorandum I have sent to them on making sure that we stop conflict of interest. Jatend piny bende okoni chudo duto madhine sirikal nyaka koro time yo manyasani kokale mbui mopodhi mag e-citizen. Ruto okoni mabiro tieko mibadhi pip. I made two commitments. I said, number one, all procurement beginning April this year are going to be undertaken on an e-platform. We are going to have e-procurement so that there is transparency in the procurement of public services and public programs, so that we know that we have gotten the best price, the most competitive price, to the best person, and we know who it is. I'm happy to say that e-procurement that we have been waiting for years has started this April. Walter Nyambaga, Ramogi TV.